international, all these civil societies, jomotel gin mana joma akot. Gin sama ng'anyo chako, to naneno kata ka ne wan maro emergencies. Gin giwuoyo gi media, ka ng'anyo chako to giwuoyo gi polise moko ma ging'eyo, timako gi. Iwuondruok no make gi, gin giwuok gi dhi. Koko magi to gin gibuko ne jomo hinyore, gin kar thieth. Ka ng'ato go bunde tikelo negi to gitimo nade? Gidhi githiedho. To kake ng'anyo medo dhi mbele, koro mano gionge chik mar ng'anyo mana kake baba wacho. Kati dhi kanyo, winjo ka wadwa ni wacho maber ne en Amerika. Kata nyo a Italy pa ning'eyo. Ne nitie ng'anyo mar jo transport te last month. En ng'anyo mantie ndara mar kar ng'anyo. Iyaka, midhika, kata gigi square. Tichiu speech to ji disperse. Kendo ji kinyoromo kiny. To ma en ng'anyo ma ojende koro riwre. Ojende maonge tich. Obed Madhare, obed Korogosho, obed Andora. Ji koro riwre man gi ring leaders gi. Ma en ng'anyo dhi mbele tituro dukni. En ng'anyo dhi mbele tituro dukni. To en ng'anyo mar TikTok be, mar nyisruok. Idhi idhori kuom polis. Kaka nyathini yadi mweni nyanyo bubu. Autani sheko biri dhogi. Kato kao gi simu. Nikoro ne ano kaluro kata ng'owa. Kaluro kata polis. So polis be dhano. Inyi neno maber kilao kata polis elan kuza gi kidi. En ng'ama dhano. Ko gika ma koro thoni ogik. Imbe nyaka luar gi ng'ato. Monde kitimo nade kingi mane. Koro ng'anyo masani en ng'anyo man gi siasa eiye. Kata kiwinjo i ng'anyo iwacho ni Ruto nyaka dhi gi Raila. Raila ok ni e telo. Okay. Raila ok ni e telo sama owuoyo ni. Raila ni oko. Ng'ama ni e telo en ng'ama en Ruto. To Ruto ni kwa penjo. Idhi no tim ang'o. To un kaka ojende koro sani urwako twak mar INC. Nikech chalo intergenerational national conclave ma jakom wacho ni kaber joni go bed piny ogo mbaka urwake koso kurwake nikech un wogego go bende usewacho nwa duonge gi jatendu